gengra tichi kae to wacho kanyo ni moko nyiso gi nyaka ni kaminya tira onge. Scofield en kijana bende nigi ywak kacha chal ni en bod diore kumoro beti manya kaka ikonye. Silas Jagero bende nyisa kacha ni entie kod wadhi wacho go motendre kod jela. Ni nyisa ni untie gi chenro moro wadong kanya dakika madhi 7 kama nyiswa ni to chenro mag ma untiere go e jela en gino abenda ng'ene oganda moko ko ng'eyo to nitie jomiri ratiki ka e od jela kamo tweye osetweye mano jela number 1 kendo jela number 2 yudo akori chakiro joda tichi bedo nade kabisa. Sani the Caring Heart to Heart Society Lydia wang'iyo jok motwe en niya idhi loko tabia ok en ni piny koro negi lakini yudo ka organization mang'eny sani ji wigi owil kosetwe Lydia to wiyi owil piny community koro sedagi in ng'ama community osetimre nade. Awacho ni jok mosetere jela man adieri osetergi lakini nitiere jok man kanyo makaka koro piny dhini wanyalo bedo gi to ni adieri nyalo bedo no tergi kanyo kohangnegi. Inyalo yudo ko teri jela mokuongo to jela mar ariyo be ichakiromo gi jela mar ariyo kuno. Emomiyo the Caring Heart to Heart Society ne wacho ni wachak gi maximum prison. Ne wasechako gi kamiti wabro dhi Kigogo wadhi Naivasha wadhi Shimo la Tewa to wadhi gi Kodiaga mondo watimre ano mondo wawuo gi jogi nikech twecho mar jela ok giko mar maisha Lydia. Wawuo kodgi wanyisgi ni kata tabia ni oselokore to be wapuonji to be ibedo gi hope mondo chieng' moro itimri nade kiwuok oko tibedi ting'eni koseteri jela kata organization sani ji wigi owil gi jogo giwacho ni mago joma hundu emomiyo obedo kanyo emomiyo the Caring Heart to Heart sani kata Lang'ata women wadhi nitie nyaka mine motwe kanyo monyuolo nyithindegi nyaka nyithindo matindo ni kuno. Koro emomiyo kaka sani one festive season wadwa wuotho watimo counseling mokuongo wanyiso ji ni Nyasaye be nitiere to nitiere ji 10 kuom ji 100 manyalo timre nade manyalo lokore ka wadhi kuno inyalo yudo ka gima gidware jela en sabun en toothpaste en brush en gik matindo tindo gi nikech jela gik mang'eny ok timrok nade pik lakini wanyisgi ni wuodhni wawuotho kodu wan kaka wan the Caring Heart to Heart wabro wuotho kodu kata wayudo mana ji 10 wa save life nekech ka ji wanyalo we jok motwe jela ni mago ne joma hundu mago nitie mine ji nitie mine ji nitie wuone ji nitie rowete ji jok mage babro wuok oko kae mano en kumiloke tabia to nekech piny awacho ni piny Kenya wigi osewil gi jogo wan kaka the Caring Heart to Heart wacho ni wasedhi kuom mine ahinya wasedhi kuom boy child ahinya wasedhi orphanage ahinya to prison to ng'amo dong ni bro timore godo emomiyo waseplan wasewuoyo gi prisons waseneno ni we mondo wawuo gi jogo. Lydia kidhi e prison inyalo ywak as a parent ok inyal ng'e mana ni tweji kapok otweyi mano gima nyiso jotich ok inyal ng'e ni tweji mana kapok otweyi to kotweyi kanyo aparo ni nyalo ng'eyo gima jogo timre nade gima jogo kale emomiyo wan wacho ni wachak wakelo geno kuma geno rumo wachak wawuoyo gi jogo nikech jogo nigi lit nekech inyalo bedo no setweyi sechopo kuno kichako idhi tichako yudre gi joma hundu ema chako goyi sawa ma koro ichako ipenjri ni kare ni dhi loko tabia nang'o. Koro emomiyo mane movement matimo sani nyaka December kasetimo nyaka December tadonje rehabilitation ang'iya ni nyithindo ma drugs gi ketho gi ang'o ma wanyalo timo ka gisea kuno to ang'o ma gitimo oko mondo kigichagi ya osebedo rehabilitation kendo kochako dok oko to pod gima notere kune kimo chako timre nade e gimo chako yudo Lydia. Aduokie prison kacha kata kuonde go mag twech kopogre kod goch ma samoro yudo ka igoye gilungo ga ni baptism by fire samoro donji wendo to dia kata moko timore gintie mage kendo musebedo ku uneno ka gidhi katimore negi anya to jok motwe manyien mapok ung'iyo kae to bende gik makamagi unyalo donjo to wuoyo kodgi to wuok be utiyo nade gi tend kuonde twech mar neno ni kodhi mano upidho cha odhi mbele gi ti kendo ok bedo ni otho kata wach ni wicho wil gosye makoro wuok kanyo dakari oken Lydia gima kisedonjo ng'ato kosetwemo my freedom ni ng'eni already nigi mental torture ng'ano gima dwaro ni en obedi mondo oyud ng'ama wuoyo kode to mane gima watimoga wan gima watimoga e prisons ng'enygi en counseling tero sabun gi gik moko matin gi mago to just part of it nekech wanya tero ne gimogo gited chapat wachiem kodgi gi celebrate kodwa but gima watimoga en counseling. Lydia jok mosedonjo kuno ok ong'eyo ni ng'ato ok pang ga ni dhi e jela
in fact ng'ato pok nopango ni dhi e jela lakini iseyudri kuno. Kiseyudori kuno onge time nikech kuno ok inyal wuok ni dhi donje. Nitie protocol matek mondo mi donje prison. Ntiere ok inyal wuok ni kawuono wadhi Lydia. En protocol matek mondo mi kata na donj kuno. Watimo negi counseling. Kwa watimo negi counseling nitie jok mose give up, nitie jok ma dwaro mondo timre nade. To ng'eny gi gidonjo ga prisons ntiere kanisni mang'eny. Agone giero kamano nekech giseshikilia jogo to bentie courses magitimo. Jela kidhie to keta ni onge course ka in ng'ama oikore ibro at least kitimo gimoro. Koro momiyo nawacho ga ni counselors manyalo counsel jogi wating'ore kod iwuo gi ng'ato ka wuoyo kod Lydia nyalo konyo moingo kata gima mi nekech anyalo mi kata chiemo to lit ma in gode chunyi ok nyalo we itimri nade I move on. You let go mondo Nyasaye okonyi mondo itimri nade you move on. Nekech kotwe higni 10 kata iwinj lit nyaka higni 10 timre nade rum. Koro ere kaka idhi wuotho yorno nyaka chieng' moro igo oko. En ni ng'ato nyisi di Lydia there is life after this. To mane the caring heart towards society wacho ni mano giko piny. Wabro wuotho kodgi to wawuoyo kodgi. Kiwuoyo kodgi kichaki dok after 2 weeks iyudo ka ng'ama ni wuoyo godo cha opogore at least ineno ka ong'eyo ni obro timre nade obro goyo oko.